Onego bed ni gibedo gi yiero e dwe mar 12 ma kama ma bende nochor kata mana nyime. Lakini mbi mag duond buche recho kaluwore gi nonro ma kama diwach ang'o? Ing'e ni bang' election, immediately bang' election and rais kawo telo, waneno ka party ne ni ok omiyowa thuolo mar yweyo. Matiende ni gin watieko ni to gichako achaka recruitment immediately. Ma kanyo tanyalo agree gi Tifa. Nikech jogi nyocha oketowa miwe mana niya, wan gi election moro higani. Nyocha en ni ka giwuok ka to gidhi timo recruitment kacha, to gidhi timo recruitment kacha, ma piny dwe mar 4, 5, 6, 7 ka piny ne en aena yelo. Nikech kawuono osiepa Owidi kama intie, amosi ahinya. Owidi oketo recruitment Siaya. Koa Siaya to dhi Rarieda wa ka gima oneno Nyarawil ok nyal. Oa kanyo odok thurgi. Omiyo nyocha gitiyo matek ahinya to grow their numbers. So their popularity nyalo bet ni nyocha omedre. To ok omedre ahinya nikech kiluwo gi report manomiwa dwe mar 6 to compare gi report ma koro okel sani, tiyudo ka kendo popularity margi otimre nade? Ochako dok piny. Matiende ni jopiny osechako ng'eyo adiera ni gik munyisowa gi imiyowa gima iluongo ni either kizungu moro nyocha owuok Kenya ka ni hot air or imiyowa lip service. Emomiyo koro ineno ka kendo jomohere niwacho ni aa, ng'ato nya kata ng'ama nyong'e kata ni UDA exist nyalo kata penji ni UDA no en ang'o. To kendo again gimotimre ni ODM ma kendo dwe mar 6 ne ni piny at 18%, I think. Nyocha kendo osechako timo chenro mar rwako ji e party momiyo kendo gichako gi grow. Koro I think the best comparison should be next year around June ma koro gin at par gi ang'o gi political parties mamoko. Kata nineno ka Jubilee kendo chako timo notimo NDC margi nyoro mondo apani giyiero jotendgi or something. Koro at that point wabong'e ni to party mane kara ma ji wacho niya mantiere kod pek. Pek mar adiera nikech UDA UDA nyocha nie campaign trail mana mar adiera Erokamano ahinya. Recho towards makama kaparono gi their kanyo. Nomination of their leaders. Ang'eyo makama Yeah. kaparono gi kanyo. Ang'eyo ni wabiro bedo kwatwak ma motenre kod mbi mago mag duond buche nikech wasebedo kwaneno ahinya ahinya duond bura mar UDA gi ODM ema aneno ka koro gintiere oko kacha mar timo party register mano member, Yes. membership mano Membership, registration. Yes.